Migao mar somo dhi loso oboke mag somo manyien ne jopuonjre moboke gi pi ne oketho e skunde. Mano yanko jatend migao mar somo mane otimo limbe skunde mantiere kaunti ma Nairobi motelo ne yepo mag skunde chieng' wuok tich. Machogu bende okone gi chano chwalo somo nyime kod jumbe ariyo ahinya to ne jopuonjre ma klas 12. Judith Omondi ni kod ler mathoth. E skund primar ma Mathare North, buge iluoko kendo imoyo e dirot motelo ne yepo mag skunde tarik 13 kaka piny owacho nyolando. Mae na achiel kuom skunde ma pi oula oketho mwandu mage kama oriwo buge, kuonde losruok kod oboke mag jopuonj mane otimo penje higa mar 2022 kod 2023. Chenro mar timo ler dhi nyime kata bed ni rameny makare mar skundno pok oduogo e wang'e. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu koni gidhi chwalo oboke mamoko ne jopuonjre ma oboke gi oula oketho kaachiel gi buge mag somo. The textbooks that were destroyed are quite a number, affecting almost each and every class. And as a government, we are going to make an arrangement with effect from next week so that we supply through KICD the textbooks which were destroyed. We are going to make an arrangement with the Kenya National Examination Council so that we can be able to provide and supply the certificates which were destroyed during the flooding. Eskunde moko bende chalo kopogore ahinya. Pi pod ni ute somo nyaka e ofis mag jopuonje. Kata kamano jokanyo mag somo yango ni mahoewa atamalo 90 mag skunde ni rang'iny makare motelo ne yepo wuok tich. Wasiro yepo mar skul niwach wang'eyo gima timre mier chien ka. To be wadwa wacho ni wadwaro case by case study mar skunde kaka inyalo konygi. Atamalo 90 mag skunde Kenya ka tapani koro romo yepo niwach ogirich ahinya. Atamalo 10 modong' kaka makoro unene tokani kata choi maonge. Kama nyithindo dhi bete onge. Mashogu yango ni skunde ma ji obuorie gina pari e pacho ka kendo gimanyo kaka idhi dar jogo kapok ochopo wuok tich. Ka skunde machal gi pod rach mokalo matin ne atamalo 5 to jopuonjre gi ibiro chwali e skunde moko kata ibiro puonjgi e yor mbui. We are trying to explore means and ways how these particular students or pupils of the affected schools can either run through online or in case we get this capacity in the neighboring schools, we can also be able to accommodate them in those particular schools. Ne jopuonjre ma klas 12, sirkal chano chwalo sombgi nyime kod jumbe ariyo mondo duok kinde ma oketh kod oula mapek. We'll be able to look at it, particularly those who are in Form 4, and see how we can be able to recover by probably extending a few days, because they were expected to close down the schools in August for 3 weeks. So we might minimize the number of days that schools will be closed down in the month of August. Moko kuom jonyuol kata kamano ywak ni ok giikore mar duoko jopuonjre e skunde ahinya to mane mwandugi okethore kaka ute losruok kapok piny owacho loso gigo duto. Mashule zingine utapata kwamba upepo imebeba choo na imeporomoka. Sasa tunaomba president bado asongeshe ili tukue tayari kwa mashule. Atuongeze masiku kidogo kwa sababu tutachua machoo ya shule itatengenezwa, madarasa itatengenezwa. Piny owacho nyicha olando ni skunde iyawo tarik 13 bang' chorgi nyime nikech midhiero mar oula kendo gisingo loso mwandu mane okethore e skunde go mondo mi somo kik rochre. Judith Omondi, Ramogi TV.